ikaw mondo bed adier? Cleophas erokamano. Awinjo jatend migao kaka wuoyo. To gima mako wang'a kata magombo notimre en kar food security mowuoyo. Cleophas en adieri ni nitie ing'eni kata kiwinjo ka jagoro mongirre wacho mano PS Chris owacho ni nitie countries michuogo osuru mabedo olowa matin. Mano en adiera. But wang'iyare maber ni yani yorgi mar loso chiemo chalo nade. Ing'eni kijuogo japiny to chiemo nitie. Wawachi ni juoga matin mayude bengi kose sirikal osekawo osuru cha. Bendo nyalo miyo afford gimoro e chiro kacha. Koro ka chiemo no onge to pesa bende ikawo ira madong' nono ihinya. Koro but jatelo PS the cabinet secretary koro do wacho maber ni gidwa focus e yore mag timo ang'owa golo chiemo. Mano gima gombo winjo to kendo mano gima gombo ni mondo otimre nade otimre. Tabro linke gi penjo mipenja mar housing levy. Tabro nyisi pacha kaka gombo ni pesa na mondo otimre nade uti. Jogi nowacho ni bottom up. To ne giwacho ni gidhi create employment na jopiny. Tiyudo ka e budget ni duto gima giwacho mogik magiwuoyo mogik en housing levy no. Ni gidhi create job ne gidhi loso tich ne jok man piny kucha gima giluongo ni hustlers man tie bende kuonde midhi gere utegi. To ng'at madhi miyo hustlers pesa ni en ng'at mondiki kaka koro in gi ng'at moro ma bende ondiki kata kod ng'at mondiko ji. Tino nigi ni kawe